Riwruok mar mine molony e alwora ma Nyanza koro geto jiwo joma mine e alworano e wi weche dongruok bang' sidho ayanga riwruogno e nyasi manokelo kanyakla jotelo mopogore ma pacho ka. Kaka James Okoth lero, riwruogni mar Professional Association of Nyanza Women kata PANY igeno ni dhi chwalo chenro mag dongruoge e sectors mopogore e Nyanza kod alwora mare. Jambetre mar piny Amerika, Meg Whitman, jatend migao mar weche tudruok Walo, gin moko kuom welo mane ochopo e nyasi mar yango riwruog jolony mar joma mine e alwora ma Nyanza. Karibu sana. Romono nokelo jolony ma joma mine e sectors mopogore, ka gitwak e wi chenro mopogore mag jiwo joma mine e alwora ma Nyanza e weche tudruok. E twak mare, jambetre ma piny Amerika no pako tend joma mine kendo jiwo jokanyo kuom okang' ma gikawno. And I think it's super important not to be afraid, not to be worried about failing. You've got to try and you've got to show the world that you can do it. And my experience is every time I put a woman in a job at my companies that I ran, they were worried, they weren't sure they could do it, but they did an amazing job. Oh, wow. So I like to say, you go girls. Kotwak bang' chako ayanga riwruok ma bende iluongo ni PANY Women e yo machuok, jalup jakom Ros Nyamunga no lero ni gichano chwalo chenro mag dongruok kochakre e kor gwenge nyaka counties te makaluo. Ng'ato ka ng'ato biro bedo gi an agenda. Agenda ni no itime in your village, so it should be also reflected in your sub-county, in your county, and some of them will affect our region as a whole. So wakelo wabet kamora chiel kaka mine gi one agenda ni we must support each other. Oro chakre kawuono to ena wuoth aching kiny wantie Maseno University ka wapidho yien, wabro pidho yiende ma okalo 1,000 ka wan be wawacho go ni wan be wane conversation mar climate action, wadwa dok chien mondo watudre gi migepi mang'iyo ni to alwora wa chalo yo manade. Adwa wacho kendo maler ni Waziri Walo ene patron marwa mar PANY Women. Okwa joma mine mondo okaw omenda mag hola ahinya to ma piny owacho chwalo e kinde ma joma mine e alwora ma Nyanza bende koro nigi geno mar yudo sir e wechegi mag dongruok kokalo e riwruok manyien mar PANY Women. Be part and parcel of our transformational agenda in this region by way of the economy. We believe that the economy of this region has got great potential, and working in partnership with you people from the private sector, our foreign partners, we are able to turn around the economy of this region. And we have said we are going to change the paradigm in this region so that we focus more on the economy as opposed to retrogressive politics. That is what we want to do moving forward. Related to all this is opportunities available in various facets of government. We have got many funds. The Women Enterprise Fund, of course the Hustler Fund, the Youth Enterprise Fund. Let us encourage our people to access those funds. James Okoth, Ramogi TV.